Kamoro moro maintinya Karamogi ageno ni odiochieng' mari odhi eyo makare kawuono chieng' Jumapil oyuda ka bende koro wabiro bet kanyakla e chenro mar Ratil elo Lydia Okeyo wayekon weche mathoth ka bende jopuonj riwruok mar KUPPET ng'anyo margi donjo e juma mar ariyo kata obedo ni sirikal wacho ni ng'anyono gibago e tok chik jopuonj go kwedo wach makamano ka giwacho ni chenro duto magichano en kaluwore kod chik kendo jonyuol omi siem mar mondo mi kik ter nyithindgi e skul kaluwore ni arita ok nyalo bedo maber kaluwore ni thoth jopuonj kata kaluwore ni jopuonj mag KUPPET onge sikul gi e kinde ni. Bende jatend piny William Ruto ochamo piny mar China odhiambo ma kawuono ka bende osingo ni chenro makamago modhi time piny mar China biro kelo ber mogundho ne jo Kenya. Warang'ane moko kuom weche ma wamiyo pek. Schools is a crime scene. We are not moved at all. Ng'anyo mar jopuonj mag KUPPET donjo e juma mare mar ariyo ka riwruogno okwero jonyuol owe sundogi gidokie tich. Jatend piny William Ruto chomo piny China odhiambo ma kawuono e romo mowacho ni dhi kelo ber ne jo Kenya. Jothurwa president muneno bedo bathane ne jaklase university kendo wamielo godo kiria gloria kama ningempata huyu angehepa. E chenro ma Jumapil ka Jumapil wakelo ni weche mag siasa mosako it e jumani. Karamogi bende mana kaka pile jawadwa George Bati biro ka kod twak e Ratil kawelo gen Brian Weke kachiel koda Omulo Junior kik twak bai. Ka kamano bende inyalo tudori kodwa e namba wa mar ote machuok ma en 3:600 bende yudwa kanye e mbui mar Facebook wayudo Ramogi TV yudwa achiel kachiel e mbui mar YouTube bende Ramogi TV yudwa kanye e mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni ng'anyo mar jopuonj ma e bwo riwruok mar KUPPET odonjo e juma mare mar ariyo ka jopuonj wacho ni gibiyie mar dok e skul nyaka piny owacho chop dwachgi. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidilero, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori owacho ni duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho ka TSC ne ochwalo ng'ur e doho e kinde ma ng'anyo margi nosechakore kendo gibiro chopo e doho mar chiwo ler e wi ng'ur makamano. Ng'anyo dhi nyime ma e chung' mar jopuonj sekondar ma e bwo riwruok KUPPET makoro mako chung' motegno kendo singo ni ng'anyo margi makoro donjo juma mar ariyo biro dhi nyime. Jagoro maduong' mar riwruogno Akelo Misori ochiwo chik ne jonyuol mondo gol nyithindo e skul mar ni kadipo ni gimoro amora otimore ne jopuonjre riwruok mar KUPPET ok bi kawo ting' moro amora. These are students who are adolescents and beyond. There is likelihood of their patience running out because they are not engaged. And in that kind of arrangement, it would be very dangerous because they will be doing other things which are not coordinated. Kao nyithindgi ter dala nyithindo puonj dala. Schools is a crime scene because anything can happen, and if anything happens to them, kigi blame KUPPET. Omedo ni okang' manyo duol mar TSC okawo mar chwalo ng'ur e doho ka giwacho ni ng'anyo mar jopuonj dhi ataro mar chik ok buogi kendo gibiro chopo e nyim doho mar chiwo ler. We are not moved at all. One thing which everybody must know, that we are not moved by disciplinary process once we have declared a legal strike. We will be going to court to explain ourselves. Jokanyo mag riwruogno mawuok e counties mopogore pacho ka obago romo ka giwacho ni chenro mag somo ok bi dhi nyime skunde kuom juma achiel mabiro kod jumbe mamoko nyaka kanyo ma piny owacho kod duol mar TSC winji ywakgi moloyo to ewi keto kogno e winjruok mar dok e tich. Strike goes on. Strike goes on. Strike, and that is the message. Even now it's going on. Yeah. It's on. What we are now asking our members is to re-strategize. Moko kuom jopuonj mawuok e gwenge motuo olero midhiero magikadhe moting'o koso chudo makare e kinde mochwal japuonj e lemo mamalo kod duol mar TSC koso keto e lai chenro magi. Sani iyudo ni japuonj mawuok e job group moro kaka C3 kadhi e C4 iyudo ka mshahara manchi chule kanchen piny.
duong moingo mshahara mibo chule kenti receive for. Asal county kanyi doni ak county sigo kocha kre Baringo, West Pokot, Turkana, Marsabit, Samburu, nyaki duog Tana River nyaka Lamu. Idoka almost 70%. Atamalo praberia. Mag administration deputies kachiel gi jotend skunde. Gina acting capacity. Gine C4, C5. Ngiso japuonj no kaw pesa ne. Oidhigo gari, odhi invigilate exam, otigo tich sirikal for free. Koro TSC apani TSC besa moria ko lal ne anyway. Magi duto timore kinde ma jopuonjre ma e klas mar 12 timo ikruok ne timo penj maduong' mar KCSE. Gino makoro miyo jonyuol luoro ka giwacho ni chal makama biro kelo hinyruok maduong' ne jopuonjre. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Efi Nyakidi. Wadhi nyime kama jatend piny William Ruto omedo dok ne okang' mare mar loso sirikal mar manywanda kotielo ni mano dhi riwo jo Kenya duto. Jatend piny mane otimo limbe mar yimbo mar Kenya kaloso e kaunti ma Bungoma obedo ne obiro pogo lemo mag piny owacho ne jo Kenya duto. Kata kamano Ruto dok ne wach mar campaign mise yene ni ochako chon. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' tieko limbe mare Nyanza, orio limbe mar imbo mar Kenya, kama jatend piny William Ruto nyadichiel kendo odok ne okang' mare mar loso sirikal moting'o kweth makwedo sirikal, ne mano dhi miyo jo Kenya duto winjore ne gintiere sirikal ma okowe gi oko. Just come from a trip in Nyanza. It is almost a miracle that the people who were on extreme sides a few months ago, today, we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends. We close ranks as a people. We forge alliances as a people. We build bridges as Kenyans, and we work together for the greater good of our nation. Ruto kalose kaunti ma Bungoma, oko ne jok manosire ni lembo nitiere sirikal moromo, kendo biro pogo ne ji duto maonge akwede. Nyinyi watu wa Bungoma, mnakubali mimi niunganishe Kenya yote ikuwe timu moja, timu ya taifa letu la Kenya? Wewe umetuonyesha mkiwa na Papa wa Roma na Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga mambo ya umoja wa nchi yetu. Na watu wa Bungoma, watu wa Nyanza, watu wa Mlima Kenya, wale wote ni watu ambao wanataka sisi wote kama Wakenya tuishi kwa amani. Sisi kama viongozi wa ODM tunakushukuru na tunasema uendelee na hiyo kazi na tutakaa na wewe na tukusupport. Anaposhikanisha Kenya yetu iwe Kenya moja chini ya rais moja, ndio tuweze kufanya maendeleo kwa kona zote za Kenya. Ukitengeneza kazi za vijana, hii Kandui unaipatia mingi, sababu hii ndio constituency kubwa hapa Bungoma. Ruto koni podo biro luorore ko bilo wach kod jopiny kamora mora, kendo bende tich mare to ko tijno mar dolo onge pogruok. I am an evangelist, and many people sometimes wonder why I stand in raised places, sometimes on top of the car. Because when your orientation is an evangelist, you always behave like an evangelist, even when you are doing other things. And by the way, I have given a commitment that when I finish my tour of duty as president, I will go back to be an evangelist. You did soul searching and came up with a solution that brought us back as a country. The broad government that you formed that included everybody. I was with you in Nyanza, Your Excellency. The excitement that we saw in Nyanza, our people in Western, tujipange pia. Lazima tujipange. Politics is about competition. I was there and I could not believe that was Nyanza that was all. Atandi is here now today. We are on track, and we are on track to put Kenya together so that we can be able to move and be a better nation in this part of the world. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jatend piny William Ruto chomo piny China odhiambo makawuono kama osingo ni jo Kenya dhi yudo ber mogundho kowuok e wuodhno. E oboke ne ute fwambo jatend piny otelo ne welo mag Kenya madhi chopo e romo mar 9 mar tudruok e kind Afrika kod China mong'ere kaka China Africa Cooperation Summit. Romo makamano kelo kanyachiel jotend pinje Afrika, jotelo mawuok China kod jotelo mag AUC mar lalruok e wi tudruok mar pinjegi. Ruto biro chopo e romo mopogore e limbe mare kama oting'o romo kod jatend piny China Jinping e wi tudruok manyien mar pinje ariyogo. Romo machielo ma Ruto biro bedoe en mar jotend pinje Afrika e rido tudruok margi. Ruto bende biro chopo e romo mar jo ohala mag Afrika kod mago ma China kama jo ohalago biro rango thuolo manyien mag keto mwandu e pacho ka. Mogik en romo mar weg kembe mag ji giwegi kama jatend piny osingo lombogi ne keto mwandu e Kenya kaachiel kod ber ma bende jatend piny owacho ni mage moko kuom ber ma piny Kenya biro yudo kama oting'o rido winjruok makare kind piny Kenya kod China. Winjruok kod China mondo med gero apeyni kod skunde pacho ka, tieko twak e wi tieko gero gach okolo mar SGR mondo chop Naivasha, Kisumu nyaka Malaba. Twak e wi chiwo lowo e China bende mondo ger kambi mar loso yedhe e pacho ka. Kawadhi nyime ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwedo wach ni gwenge mag Masawa okonyiso erokamano ne jatend piny e wi lemo 6 momigi kokalo yiero mar jotend migepe kowacho ni gisechung' kode nyaka nochak manyo kom mar jatend piny. Kolose kaunti ma Meru, Gachagua wacho ni osiro riwo jo Kenya kanyakla kopo jodak ma Nyanza kuom rweko mane omiye gwengego. Okwayo josiasa mondo obed motang' ne weche ma giwacho manyalo nyayo sigu. Raise the road church now at Gilgo, the 12 stones, verse 22. This region tumesoma siasa vizuri sana, msekiraitu. Na tumekaa na wazee na mabishop, tumekubaliana. Hakuna siku nyingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote. Kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Mimi nimekuwa Nyanza. Mliona? Nimekaribishwa huko na heshima kubwa sana. The whole tulisimama pahali 14. Nilikubalika Nyanza kwa niaba ya Mlima Kenya kama kiongozi. And I want to thank the people of Nyanza kwa kukubali urafiki wetu. And we want to assure them ile shida tulikuwa na Raila na watu yake, it is over. Raila and the people of Nyanza are our friends. Kalonzo, the Kamba people are our friends. Wetangula, Musalia, Natebea, Wamalwa, they are our friends. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody. Jotelo mag kweth mar Azimio la Umoja okwedo wach mar puonjo rowere mag NYS kaka itiyo kod bunde mondo ginyal konyo e rito arita ma pacho ka giwacho ni mano en yo ma jatend piny William Ruto dwaro thiro godo ng'anyo chuth e pacho ka. Kotelnegi kod Kalonzo Musyoka, jotelogo masani wuok mar keto sirikal tesri bende oseyo chenro manyien mar siro som jopuonjre ma giwacho ni sani siro mana jopuonjre sanja kama odong' to we mondo sandre. Jotelo mopogore manie riwruog Azimio la Umoja kotelnegi kod jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka ne joyuoro e alama Jumapil e kanisa jokopere mar Holy Ghost Cathedral Mombasa. Jotelogo mane tieko limbe margi mar ndalo 3 Mombasa ne joseyo paro mar jatend piny Kenya William Ruto madwani rowere mitego kod piny owacho mideno ni National Youth Service ochak tiegi kaka ginyalo tiyo gi bunde. Yaani hili kuhakikisha kutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki, hiyo hatutakubali. Tumekuwa na maandamano na vijana wengi wamewawa kwa risasi. Tukisikia ya kwamba NYS vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi. Nebende giseo tend William Ruto e gino magikone nyao mar tao piny Kenya kagichiwo ranyisi e wi chenro mag somo e pacho ka magikone sani medo mana kelo ting' mapek ne jonyuol mani kod jopuonjre to chutho mago mayuto gene piny. Free education ilikuwa isaidie watoto wote, iwe umetoka kwa tajiri ama kwa maskini,
The right to education is a right to every Kenyan. And that is now being taken away through some very funny proposals that are there. And it is important that we all stand up and say that education should be available to each and every person in this country. Nikiwa na Mheshimiwa Uhuru kwa ile serikali, tulikuwa tumesema watoto wote wawe sawa. Wanatoa 16,000 tu, lakini wiki hii mtoto wako akienda chuo kikuu unaambia 200,000, sijui band gani. Imekuwa ni mzigo mkubwa kwa wazazi. Nchi yetu haiendelee vizuri. Imekubwa na uongozi wa udanganyifu. Wale wanadanganya kabisa wako ndani ya uongozi. Tunataka tupate uongozi mpya ambaye utaongozwa na mcha Mungu, ambaye hataongoza kwa udanganyifu na kwa kujipiga kifua, na wala sio mwingine ni Daktari Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo ne bende onyiero wuodhi kaachiel kod chenro mopogore masani jatend piny Kenya sidho kolero ni mago mana campaign motimo koikore ne yiero mabiro. Oramo ni oganda mathoth e pacho ka pod kwedo piny owacho kendo gisechako timo ikruok mar kawo telo e yiero mabiro kaka kweth makwedo piny owacho. William is busy campaigning for 2027. Kwa hivyo ni wazi hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone. Chochote ambacho anakufanya, chochote ambacho anakusudia kufanya ni mpangilio tu wa 2027. Lakini hashtag wa Kenya sio wajinga. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riro Governors oluongo rombo juma manyien mar twak ewi landruok mar guonyo mar mpox masani osedonjo counties ang'wen e pacho ka. Gavana ma Tharaka Nithi ma bende en jakom komiti mar thieth Mudhomi Njuki owacho ni kata obed ni kwan joma nigi tuo ni pod ni piny, governors nyaka ikre mar geng'o landruok mare. Nyaka sani ji ang'wen oseyangi ni kod guonyo mar mpox e pacho ka. Activate their emergency response centers and ensure that we have a reporting system where there should be a number that members of the public can call if they suspect such a case. We need to have an emergency isolation center in every county. We can have 1 or 2 hospitals that are prepared to handle the same. We need a budget either from the emergency kitty or from the public health to be set aside and be ready for utilization if required. Otherwise, we will not be able to contain this situation. But I also want to ask the members of the public not to panic, because 2 cases already that were identified as the first cases, the patients are already healed, they have recovered. Kawadhi nyime en MCA Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo okwedo weche ma osebedo ka luorore e mbui ni ochano chwalo twak mar thicho oko gavana ma Migori Chila Yako ka owacho ni oboke ma osebedo ka landore mbui no oken ma ondiko. Owacho ni gisebedo kod tungni matin kod gavana Ochilo, kata kamano pok obedo kod paro mar chwalo twak mar thiche oko mar apisi. Omedo ni odhi kawo okang' mar chik ne ng'ato kata ng'ata mane tiyo kod nyinge e nyayo wechego mag miriambo. Tayudo ka nyinga opong'o social media, both Facebook and WhatsApp. Koro tokeno bende ayudo messages mang'eny, simbe be ochako gorena ni I've drafted a motion to impeach my governor. I want first adwa condemn that watch no with a lot of concern. Ngamotimo gina I will follow the law. To make it worse, ngano kiusa marach ma we have political misunderstanding between me and my governor. Emocha kokele kendo ni ati adwa impeach my governor. Koro an kaka MCA I will work with my governor. And I've texted my governor here. We were talking here. Yakaramogi sa chiel gi dakika 16 wadhi kawiyo mokwongo chenro en mar ratil aneno kanyo jogo maneno wa mbui mar Facebook. Jared Ochieng' wacho neno maler kaya
Eyo Makare, Andiego Junior Benene na Wakanyo, Liz Lupita Wino, wacho ni oneno Ramogi Maler, Wiki Baba Happy Benene na Wakanyo ero. Vincent Kajomo wacho neno wakaintire game Rai, sub-location, North Nyakach Ward, Nyakach sub-county, kaintire kod main ode, Lilian Onyuro, Vinton Kayo, Min Koli, mawuok game Rai, sub-location, kachil koda Joka Jomo. Ko wacho ni sirikalo nego chul, Joma lwenyo riembo thuche gi higa mar 2018. Jackson Mboya wacho ni oneno wakaintire Kisumu Nyamasaria. Erokamano ahinya wuod Nyakach bende wacho ni oneno wakanya Yo Maler. Zach Leon wacho ni oneno Ramogi. Ezekiel Odhiambo wacho ni oneno wa Eyo Makare. Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago. Asedonjo kendo amor gi Ramogi TV pile Kenya somo sani en mar jopesa. Erokamano Oyando Wycliffe bende oneno wakanyo. Waduoko koda weche mathoth nyako Ramogi bed kodwa. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070837 Bende in jandik wer, jatung wer, jachan wer, publisher, jalos thum kata jathum owuon. Samoro in jandik sinema, jalos sinema, jatuk sinema, jago buk chapa kata jalomb jiko kale tuke mineno. Ka in jal makamano to kara Pavrisk e dalani. Duol mar Pavrisk kende emopuodhi e Kenya kaindi kaka jogo matayo tije duto motenore kod moro ganda e neno ni nweng'o mari kata royalties ni ochoponi e samo winjore. Kuom mano, ndikri kodwa kawuono mondi mong bedo jakanyo mar kuom decha dek mokwongo nono maonge chudo mora mora. Gwel mbui mar pavrisk.or.ke/login mondi ndikri. Mondi ng'e mathoth, limbui mar www.pavrisk.or.ke kata yuano tol e namba 07194774477 kata 0732722 Parni rieknigi nyaka chul maber. Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, Pavrisk, revitalizing royalty management in Kenya. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea. Nitaingia kwa hizo project na
tunashukuru kwa Avieta. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Emanyo mondo mi obed miyo. Ka okanyal timo gimoro amora ka to bed pie magemone ka biren mana wach nyathi aonge gi kwe. Keny mare ne medo bedo matek. Kikel na nyar piny moro. Biro chaya. Kendo biro yanya. Jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Konya mi odok dang kethre. Kono na kwen kiye nyathina. Tiye dhi makre ne rea ode, idhi konyne gima chande ne. Beremo biro bedo mapek moloyo pi. Koso hera kod ng'uono biro siko mana e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakaramogi ji 12 wito ngimagi e masira mar apaya manotimre Olalo Manithi e wang' apaya ma Meru, Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. Masirano ne ojuko matatu kod pickup aina ma Toyota Hilux e Olalo no. Nyithindo 2 ne nitie kind jogo manowito ngimagi e seche ma ji mamoko 2 notony kendo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Chogoria to kod Chuka Referral Hospital Chuka. Kamanda mar obila ma Tharaka Nithi ne oyango masirano. Masira machielo ne otimore to kanyamburko matin ne otumore kod lori manokethore apaya. Jatend piny Rigathi Gachagua ka oro ote mare mar kuyo osingo mar luwo wach gero Olalo no mondo kony e geng'o masiche matimore. Headed towards the Nairobi direction and another one to the motor vehicle that was coming from the Meru direction. It's not a motor vehicle that normally or regularly uses this road. And we may or I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him and had a head-on collision with the other vehicle that was coming from the Nairobi direction. Mambo ya Nithi Bridge, it is true. Tuliahidi. I have called the PS, ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbogwa kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night. 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru. Emotions are very high. People are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka. Nyakaramogi bende winjo e Musako iti jumani. Josiasa omoke kod jopiny ka moko gedo itwa kod weche marwanyo ng'ede to moko ne mor kata mor nomiyo jopiny otolak radar. Kata kamano kind jok mong'eyo miel Rigiji nyokawo namba Homabay. Weche ochoki kendo losi kod jafwambo marwa Walter Nyambaga e bwo weche manyien mochoto chot. Chikane iti. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Bas, jokondele bura nitiere ka. Amoso jodhurwa. Udugot wacho ni ne usesande. Kumbe ni nyinyi. Bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Ala? Tokare bura ni dhi bondo. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Kendo ya Waruto. To inyal ter bura ni kure. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Aya. Homabay. Jodhurwa utie. Jodhurwa umo. Mtu ya Mulema uchopo. Odwa ni mondo umie form. Ama mngetaka nilale hapa leo? Nilale. Mutanipanga? Homabay. Homabay chatoko yonge. Iko nyako. Iko. Haki. Wach nyako moro gidore ka. Iko nyako. Kosoge wacho bad girl. Huyu bad girl ambaye yako njia kwenda kuwa good girl. Amilo Biane. Ijitetea kichung korka chich. Jothurwa wach gidwaluwa koso kikawache. Iseyudo rusa. Wacha. Jothurwa president muneno bedo bathani.
Neja klase university. Kendo wamielo godo Kiria Gloria. Kiria gang'o? Kiria Gloria. Adier. Christian Union. To gima pimnwe. Ni kare ng'ama bedo president menyaninde class. To donge ne en ng'at Mungu? Amilo kesa nyako ma jaber ni iwe ng'ato anguka nayo dhigo Zimbabwe. To inka. Oh. Wawinji matuta ahinya gesa. Oninde class koso konindo. Aya, jatend piny. Ni sani kare bad gal ni ne mana min piny. Kosi utongo mana wach. Na mnajua vile hatukukutana kwa sababu alikuwa anaenda mahali ingine, mimi nilikuwa naenda mahali ingine. Adier. Lakini kama ningempata, huyu angehepa. Donge jatelo more choyo Migori Kocha wacho dhoge tieko yawa. Mimi sikukuwa nakupenda. Lakini wewe ni nyonda wa roho yangu kuanzia leo. Wa Fatuma. Naona kuna mrembo mmoja hapa amesema niende lale kwake. So unaona huyu mrembo ataniweka na shida na ule recho wangu. Okay, bas. Rigijika opap. Chamthum. Lore o angla sani. Wanga kes moro dweika. Bia nenya sona. Tunaku, ha? Huyu mama amenisumbua sana. Sasa simumwambia nipeleke polepole jameni. Ni tero jatend piny ng'wech sana. Ndio mmemtuma anikimbize. Sa Charles Ongondowere. Dunio timango. Mheshimiwa aiwe rais, mimi sijamuita rais ya Jamhuri ya Kenya. Lakini vile dunia ilinena usiku, wene wuod Kasipul. Ni dunio bet nade. Lakini vile dunia ilinena usiku, Kimani machungwa. Kimani chungwa. Ni jomoko nyocho ketutegu. Mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Mago Masako itigi Walter Nyambaga. Ramogi TV. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom Masako it Nyakaramogi. Jumapil ka Jumapil ibiro chiko iti ne weche milungwa kod Walter Nyambaga. Mana kamano kawadhi weche mag tuke ni Dorothy Atieno jatugo mar opich netball mosetugo kuom higni moyo 40 kendo nigi lony mararie tuke go oywago huma mar tuk netball mamedo mana nimo. Olero ni Nyanza ema onyuolo jotugo mag netball e pacho ka koparo kinde clubs kaka Kenya Posta e kinde mamoko. Kata kamano oseyo kitelo matayo tuke go e county ma Kisumu mowacho ni deo mana solo ne kendo jiwo jotugo e tuke mamoko gino momiyo huma mag clubs medo rumo. Olero ni gisechako chenro mar tiego jotugo ma higni e diere kendo miyo mine mae kor gwenge thuolo mar tugo kaka achiel kuom yore mag chiero huma mag netball. Skunde ma primary schools, nitie team mar county, nitie teams mag ladies mine moae estes mag Kisumu, koro oting'o categories. Nitie nyaka county ma oting'o county en ladies matiyo gi jo county, nitiere mine moae SS molos team mar netball. Sani wasechako nyaka gi nyithind school matindo tindo, primary schools. Mwa wish kata wagombo ni sponsorship nyalo beti maber manyalo cover netball as a whole. Nikech sani kata basketball kachacha nitiere mana gi sponsors, but in netball kila kitu. In this year, the whole of this year, Kisumu County Netball osetugo mana game adi. This is the second game. Higa dhi karumo. Wadwa develop nango kata development nyalo wuok kanye. Nyakaramogi sa omawa wang'wa kendo mane makelo wegi komar weche manyien mag ratile sa en achiel gi dakika 31. Aneno ka Samuel Owida jafwambo wacho ni neno wakanyo e yo makare. Aneno ka welo mag ratil bende osechopo kaachiel kod George Bati ma en thuolo maweyo network e kind Omulo Junior kaachiel kod Brian Weke ka itayo twagno kod George Bati. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni. Nyinga Simfros Okinda, ubed gotieno makare.
unafikiria kenye utafanyia hii pesa? Nafikiria kulipia watoto shule. Nitaendelea kutaka kucheza, unabonyeza *487 *3 hash. *811 *274 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. On today's episode of Champions of Change, we visit Jijenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV.
Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'o twak mar rameny piny. Chik by. Odhiambo machielo majaber rwakini machiegni e twak marwa mar Ratil bang' bedo kod Simfros Okinda e weche manyien mag Ratil nyakora mogelo Lydia Okeyo an be kora donjo ka gi wenda kaka pile wadwa ng'eyo ni to Kenya ringo nade yamo lokore koso pod en mana macha e kinde mokalo chien ne wasebedo ka wuoyo ka gi oganda ma bende wagogodo mbaka e thuolo ma wayudo gi Ratil ka Brian Weke osebedo oko matin kuom ndalo moko to ng'isa ni no dhi chenore e gwenge mane jatend piny olimo mondo ng'ia ni to weche chalo nade tije manowach ni kelo ka gintie koso gi chal nade koro sano duogo mondo nyiswa ni to chal nade nopenjo ni to gidonjo gi kanye ka gikalo yie nambewa mane to gidonjo gi dhot mane ka giluwo kanye nam koso got koso olo oimore Brian Weke oimore bati iriyo nade yom ayom podi kwar moingo mulo koso omulo sane kwar moingo mulo to weche okrach alright ing'eyo bati yes kana biro ka yes ka mulo wacho ni UDA osedonjo Nyanza nang'isi ni oginyal sani giyudo network giseyudo okay nikech neno kaka ne warwako jakom president ma Kenya ne warwake mayom nikech wan joluo wan joma wahero mor ineno kaka sani okuche nomigi ministers abiriyo wan omiyo mna adek to wamor kendo warwako president maber koro giyudo network machiegni nyomulo erokamano George Bati yes aneno kikelowa gi Brian Weke kawuono to kendo obiro sama ber sama koro yie ni UDA gi president donjo Nyanza to kendo Weke no kwera maber ni an prophet of doom kana nyiso Weke ni UDA gi ODM dhi tiyo kamoro achiel na nyiso Weke ni Wilbaro dhi ting'o machungwa to Weke nowacho ni omulo ukau sani koro Weke chino no luongi no mulo toddler no luonga no mulo toddler sani yes. Ene Sakayo toddler ene Sakayo junior nowacho ni Sakayo lazima shuke kare no kieni Ruto en Ruto no Johana mano dhi obatiso gi sani gisebedo batiso ilo ni nying ruoth gi Yesu gi mtakatifu sani koro giwero Ruto lakini pinya mana kamano George Bati wachaka ne gilimbe mar jatend piny e gwenge ma Nyanza mane Weke wacho kani nyorwake gi Sironyo to nokuwuotho kende nyowuotho go ganda mopogore wuotho gi jotelo mawuok Kaluo ma bende nogo tiende lo kanyo to bende wuotho gi jalupne Rigathi Gachagua kopogore kaka gik mane jin paro chien kucho ni Rigathi Gachagua samoro kodok nikech e ndalo ng'anyo mar Gen Z anyalo paro kane omulo nika Weke inionge chieng'no to nang'e ni nene Ratil omulo nowacho ni kowuok ka Ruto wuok ni Gen Z ogole to ng'ama dong' mano penjo mano mulo openjo ma omulo sako ji kanyo gi weche moko to nano korwak jalup jatend piny bende e wuodh jatend piny ma Nyanza ni gimor ma nyalo nyisa ng'o nyiso ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende medo gain ground omedo yudo kor Nyanza koso macha nikech jatend piny koro ne rwaka gi wendi duto modonjo godo ng'eyo mokwongo omulo gini ne wang'iso gi ni jarikni jamuodo nyoyo gi kuoyo
gin ne gidhi ma gidonje serikal ka gimanyo bundigi. To wangiso gini omulo gigi ok ter kamano. Watero mos. Tineno koro sani wan kaka jopiny gi jo ODM mawinjo ka ng'ani wacho ni akia ni Wilbaro oting'o machungwa. Hapa ni kwa kia siasa kaka ringo. Sani wane gimiluongo ni broad based government. Wane gimiluongo ni broad based consultations. Wan gi gimiluongo ni broad based development. Wan gi gimiluongo ni broad based visitors. Ema omiyo nyaka Rigathi wa Gachagua nyaka wapake mafuta. Sani ngiri kaka jaluo wapako kila ng'ato mafuta mabiro. Nikech one structured. Wadwa gima konyo jopiny. Sani kineno kaka William nobiro dala wa nyocha ni president wa osemiyo Rusinga TTI mane waonge go. Sani king'iyo ndara moluoro Rusinga from the first time in history majo Kenya, it is around 23 kilometers. Sani oyud ka osepedhe maber, odong' mana mathin to lamo donji. Ndara ma Mbita kochimo Magunga mowuok Sori kucha bedhi mbele. Koro sani wapako kila ng'ato mafuta. Kata Rigiji makoro nudwani wagoni okobi goyo. Obia bia wawuok kode. Dong joge madwani wago, joge dwani wago Rigiji. Ok wago. Anopoka lugo jing'ato joge. Gidwani wago Rigiji okobi goyo. Sani warwako wilo te. But kaka an kaka jasiasa. Adwani ang'isi adier. Rigiji sani korgi nosegeni ground maber. Ingeni nyocha awacho kamoro ni Gen Z gi gisekonyowa sana. Gen Z gi for the first time gitimo ni president mane odake e wi yamo sani ni e kor piny odhi e konde te koginene. Gen Z mineno gi ma president gi deputy mare nok winjre ne gisechako yware. Gitimo nyaka president gi deputy bare tinde gino siepe. Gen Z gi okonyowa for the first time wan gi a woman as an attorney general ma Kenya. Be chakre onyuolwa pok unobedo attorney general jo thurwa kaka jo Nyanza. Wan godo kendo madhako. Chakre Kenya ochaki pok unobedo minister for finance. E chakoro Mbadi Nyang pesa nindo suba to chiwo suba. Koro Gen Z osekonyowa sana. To koro gimanya ng'iso Rigathi Gachagua sani wuotha gi president but kochopo January next year nyakipang weche jou nikech kaka weche aneno karingo nitie gimidhi los mbele ka to idhi los mbele ka Kalonzo be aneno ka opango wechege ma ok obibedi. George Bati Omulo Junior. Mambo yabadilika, ukiona weke sifuruto, mambo yamebadilika, yani maya weke mana wacho ni Sakayo ashuke. Weke wacho na aneno dola kagweno manena ora. Weke wacho ni Omulo toddler. Kana biro ka nikech weke natemo nyiso manyiso ni kaka ng'ama chano weche mag siasa mane mesa na nyiso weke maber nada puonje siasa to nabiro kae Ramogi mawacho maber ni baba di African Union weke gine no wacho ni an prophet of doom gikwera anyiso weke gine ni wapango broad based government makoro opako ni broad based government nasengeyo masenya ni wadiriwo pacho kamoro achiel sani koro wane government achiel lakini ndigi bilongo ga law iwacho ni res ipsa loquitur. Facts speaks for itself. The facts go mana kete mes koro le question fact the facts to weke ne nigi rumors koro rumors ada loko mundo bed facts to yote tisa gimang'eyo ni biro mar jakom nikech nanyisi ni ma en ajua manigoyo ne en gimilongo ni chess nanyisi ni ka king obwoge nikech wach Gen Z ka king obwoge timanyo the queen imanyo malkia to malkia no ekore jakom to kaka no se manyo malkia odonjo makoro Mbadi nigi kom Opiyo Wandayi nigi kom wan gato ni general mo wacho no
ber nikech mano miyo joluo power watimo gimiluongo ni development sani gimomiyo wago kwan no nikech mbele kucho weke makoro duoko ne joka gin weke gi mane dwaro ni mondo wakethre gi rigiji onge ng'ama nigo gi shida rigiji shida mane wan kode ni anogo siasa mar ukabila siasa mar jokocha tineno kata ndalo ma nwariwore gi jo Mount Kenya mokwongo gima nomiwa kaka joluo ne my brother ndugu yangu rafiki yangu my brother to my brother ni onge fruit manokel kata mana watchman marito State House nokomiwa sani kane wariwore gi Ojelo Jagot ineno ka wan gi lemo momi joluo to lemo go wan wadhi mbele mondo nwadhi walos yo to yo no ema sani koro kelo fruit nikech wan mane gima ne watamo pa to koro gima nyiso weke gine ni rigiji ok nyal wuok Ruto mano gima kiko kete pache gima gik madhi timore kendo kawuono ba chaka wache ka wan sani wadhi loso coalition mar between UDA gi ODM mano madhi ringo 2027 to gimomiyo Ruto rigiji ok nyal wuok ineno kata siasa moko manchogoyo manchage wacho ni en gi mtego keto mtego State House everywhere to nanyisi ni gini en wuoyo mano chak chon mane jogo chako wach mane chako wach tedu wache yu gi mora chon to no se chak pange koro sani wan gi kwani kopo nigi temo nikech rigiji bong'eyo nigi temo nigi wuok to ng'eni namba rich gini dhi dok korwa kocha kendo koro gibi chak yude in fact gin magi dhi bede koyo for over 50 years koro ng'eyo mano gin ge pachgi mano miyo ginya wuok inesena no ja Mount Kenya mora masani pingo Ruto onge kata joma no riembe cabinet nikech ging'eyo ni kopo nigi wuok to mano mistake magi dhi timo for 50 years to gimwa sande wadwano los government moriwo jo Kenya te ineno kaka sani joluo oyudo attorney general oyudo finance to mane gimo oyudo nyaka ne chakre independent mar Kenya nyiso ni wachopo kama kata mana deputy president wanyalo yudo koro mane miyo nyaka wa support government wabed go together to kendo sani isenano kata kaka ker wuok kata mana rigiji ok wach moro ni o jakom wang'omi okel jakom ku dikoro se wuok chon lakini gimiyo nodhi Nyanza odhi nyiso jokania en support nikech jambo boro dwaro support mbele kujo kata kuponi koro 2032 buro bet ni koro jidwa yuare to kuponi jatenda Musalia obedo president to namba hiyo wamiyo weke nigi wacho ng'ama bedo machielo ana nyisi ana pango ni pap kaka wan wapange ingeni weke gino kia gik mipango wan wapango pap kaka pap onego beneri ing'eyo bati yes omulo emomiyo aluonge ga ni toddler poko bedo junior nikech apuonje ga siasa mos gima nowacho le quiz dicha mana iluongo ni Recipsa Lokito ing'eni winjego ni Lokita iluongo ni Recipsa Lokito ing'eni it doesn't matter en student mar seria anan ja seria koro iluongo ni Recipsa Lokito ok Lokita ena kene dwa deyo nga ineno gima nang'iso jogi yes password mar donjo godo dalawa password mar donjo godo Nyanza en Raila Odinga ema nang'iso gi ga chon nyocha ineno kane gidhi magi muomre ne wan gi minister achiel sani mna mos mathin ma ji owuoyo wan gi ministers adek moluok mo luo Nyanza to en na minister ni aoyai ok en na minister ne okalo ka en minister ma properly sani wan gi chief legal advisor mar government yani eni sheria tema nigi problem Recipsa Lokito mang'ani wacho gi jalwe matime Recipsa Lokito jalwe matime number 2 kain stima kain petrol kain energy kain solar kain green energy nindo dalawa pesa KRA kaki manyo pesa kaki timo ang'o World Bank agreements mitimo gi PPP wane mo atime emomiyo wang'iso ga jogi sani nyaka jitu jicha koro nyaka wang'i kaka wadhi review emomiyo Mbadi odonjo kanyo to ne waseng'iso president niya ikawo experts iye gi konyi nikech ne wan kamarach ok ni koro wan kaka joluo ni koro wadwa ni wachama wadwa ni wagero to wambe wachiemo wagero to wambe wachiemo emomiyo nyaka idonj kamoro gi formula ok dwari ni ji adek ni idhi wenyo ka jirani
tiwe dalani ka ji ok chiem idhi nyono mogo ine kuku choma to dalani ochwaka lot maonge kata chumbi. Emomiyo nyaka wayie ni wan gi leader mara miluongo ni Raila Amolo Odinga. Sani kaka ineno ni ne kaka weche ringo. Pok odonje ground. Sani wapango mar AU. Kaka wuoyo kodi wapango kaka waketo PSS. Broad based PSS. Sani kendo wadadonjo broad based ambassadors. Weche dhi mbele. Broad based CEOs. Broad based directors. Broad based chairman. Kaka weche ringo ok ni umuomru ji adek to uwenyo to chiemo kaka jogi ne nitie. Nigi ng'iyo mana mag bundigi. Sani wasedonjo kaka joluo wapango weche. Kata William Ruto no be pok wadonje. Wang'ise ni wapimi. Wang'i warwaki kendo waeri ichako maber. Warito kaka weche ringo. Wan kaka joluo be waonge pressure. This time round wang'iyo mna weche. Wan warito Raila Odinga ng'iso kaka watimo ang'o? Kaka watimo. Mane boss marwa? Mane spokesman? Mane leader marwa? Mane mang'at mang'iso ni donje rod mi, donje yienda mbewa, donje gi ka kaka weche ringo. Mane kaka weche omulo totla nang'iso ni weuru muomru. Sani koro cha weke wacho ni iwira ji. Iwiro. Ing'eyo wiro ng'ato. Wapako mo. Kiswahili wacho ni kumpaka kwa mafuta. Mgongo wa chupa. Mago gimwaluongo ni de minimis non curat lex. Yani mago gik matindo malos ok nyal winjo. Koro ing'ena puonja nikech ing'ena en wakili mag jomine. Ing'ena koro document nikech odil gi weche mag nyombo. Lakini gima ng'eyo ni an agoero kamano ne Raymond Omolo. Eliud Owalo. Joma ne odhi loso ndara ne joa gimiluongo ni broad based government. Weke nyaka appreciate. Ing'eni seche ma wan gi weke kae ok no en momuomore. Ing'eni en atemo gaye apuonje siasa. Siasa mag kwano kia. Siasa mag kwano. To mana mimi neno an asebedo consistent. En golosa gima sani waloso mag AU nikech AU no to wapango. Ing'eni AU wan mwapango office. En okia gima timore AU. Wan mwapango office. Msali ema play number uchiel. Number uchiel ing'eni sami play pap. Ruto ni mbele lakini ngama play namba uchiel ane masali. En moloso budget ma Ethiopia, office moro waloso francophone, office moro waloso kocha, waloso offices gite ECOWAS. Nikech wadwa ni jakom bed president. Koro gimanyiso weke ni sama gidonjo mowacho broad based gi. Obed mos wan modhi nyiso gi yo kaka giluwo. Koro ni kaka an chase kuongo ne government. Koro sane no men wuon government mane an opposition. Koro igeno odo wuoyo ka wuonot. To en koro agone mana karibu mana watin. En wacho kar broad base. En wacho broad base en koro wacho ni koro ntie ga broad base CEO. Broad base donge neno. To koro ng'eyo pod gionge network. Mano kwa tamore lakini odhi mos. Ing'eni ka in wendo tibedo mos isomo pap. Kech wan maburo nyisi konde. Nyisi ni koni onge CCTV. Ka nitie CCTV, ka nitie sitima, ka nitie darkness. Lakini gimaber sani ni wadwaro government of national unity. To government mar broad-based government ni okel matunda, fruits na jothurwa. Ineno kata ndeche mabedo launch e Nyanza, gimabiro itimatima e Nyanza, mago timne benefit mag joluo. Koro oket kata ni e Nyanza kende. Sani kata mana Coast, ineno ka jo omile momoro. O Paranya omile momoro. Mano nyiso ni wadwaro jo Western gi jo Coast. Wansane watimo gimiluongo ni calculation mag numbers. To mano monego beni samwa wane broad based government to wago kwani ere ka kwa the benefit. Koro ok ni limbe mar president ker modhigo Nyanza en mar siasa. Ok wadono bed man siasa. Kendo wadwaro kata mana governors gi MPs gi jomo yiere Nyanza. Onego beni koro keto ker tesre ikete kage ka. Manyiso ni kata promises mano miyo jo Nyanza itimo man kata ndeche mano loch gige fish gige rice mano otimo Nyanza gimora mano mwacho Nyanza nyaka tim kaka dwaro kiko bed story mobro bedo kiti obro wacho ni an wari government ni to onge gimwa yudo kore esero gima weke wacho ni ipimo jatend piny kata mana jatend piny no pok yodonjo chiri ngise ni warwaki to wapimi eno se donjo iwacho ni
he who comes to Equity must come with clean hands. And osebiro gi clean hands. Osemiyowa ministry, osemiyowa treasury, osemiyowa mafuta, osemiyowa attorney general, osenyisowa ni en kodwa. Koro wan man wambe wamake maka wanyise ni wan kode, ok ni wateste. Sani an gi mana wacho ni weke gin odonj mos, an madwa nyise kona, kaka kona ringo, kaka pap ringo, nyise ni ka kikimul, ma button ma red, ma green, ma yellow. Koro ochak somo colors go, ng'eyo, ochak winjore, ochak bedo, kiko obigaraka, ahinya sana. Ing'eyo bati? Yes. Emomiyo ng'isi ni joge gionge network. Gini koro iwinjo ni gidwa ng'isowa kaka ma CCTV nitie, kama jikon jitede. Wan ok wan interested gi gigo. Mago bende beda kanyo, lo CCTV mari waya kong'adre makema kaka kidware okodwa. Wan kaka wadware en kama. Wapango structure. Wan kaka jo ODM. To structure ma wapango, waseyie ni waromo gi wuon piny. To wuon piny ni be ose treat wa maber. To waseyie kako treat wa. Kako wacho ni he who comes to Equity must come with the clean hands. Clean hands no be pod warito. Ochako maber, omiyo wa olemo kako miyo wa, warite ka PS ka, be wane kako tero wa, warite ka development ka, wane kako tero wa, ambassadors be nitie. Kata sani no PS Raymond Omolo, ma pod nitie. Mano be wadwa ni wakwae, mano wuodwa, kendo mawahero sana, obeda beda kanyo. Nikech embe nitie kama omakonwa, to nitie kama okonyowa. To koro kaka wadonje ni, be wadwa ni omed wa kaka wadhi mbele. Ng'eyo bati kamano e kaka iloso structure to jo piny konyore. Ichako gi sowi? Isako gi sowi, gi umi, tiketo wang'i, tiso wi, tidhi mbele. Kapod, gini madwa ni wachak simo taya, wachek CCTV to pod wang'o ema ni, pod wang'ichu, wacheko, wano kaka weche dhi. To koro kwa waneno ni ng'ani be odhi maber. To kako chako ni, an kaka Brian wekedwa ng'isi without fear of contradiction, ochako maber. Kodhi kako dhi ni, ang'isi no. Wadhi kode nyalodia, kako dhi ni. En mna pime, to be wapeng'isi ni omera be kikitu kodwa, jenisi be waoro to chwako iye timedo wagi moko. Kaka weche ringo. Gigi ok dwaga ng'weche. Momiyo jakom, nino ka jakom otere dala. Pejri ne nikech ang'o? Nikech pod he who comes to Equity must come with clean hands. Pod Equity pime. Equity en ratiro. Equity en ratiro. Exactly. Equity en ratiro. Koro kako kete lengre mathin odhi maber. E kaka wang'iye. Ema ng'iso jogi ni broad based is about structure. Structure ne mwaloso. Nikech wan gi commissions mabiro wadore jogo obed kanyo. IBC wadhi loso wadore jogo obed kanyo. Weche ng'eny ma waloso. Jogi manie jikon mano muomre modonjo. Kamada pogragi weke. Waonge problem kodgi. Kamada pogragi weke. Wacho ni ati jakom no kotero ker Nyanza. Nyako ng'e maler ni jakom no segolo statement mo wacho ni en siasa mar Kenya pod koro owe piny matin. Kech keni jakom nyaka koro concentrate e weche mag African Union. Ngene African Union ok en siasa mar Kenya. Macha siasa ma jakom di bedo president mar presidents. En siasa ma jakom koro nyaka wuogi president ma oko. To nosemiyo Ruto kaka ker mar Kenya, osemiye lwedo. Monyisa ni koro ami joga kaka Yesu benomiyo jopuonjre nyiso ni koro wuothuru gi jogi. Kanyo motingo chairman mar chairperson mar ODM Gladys Wanga. Kanyo motingo deputy party leader Sim Barati. Otingo Oparanya, otingo jo madongo kacha. Koro nyiso ni osemiyo jogi lwedo, omiyo Ruto ema koro kao kare mar riwo jowa kagiriwore gi Gladys Wanga gini. Koro owe keto ni jakom no kodhi kode ni gipime ni Equity. Onge Equity ka. Gini nwasetieko. Nikech ing'eni seche ma jenzi odwa kelo koko mang'eny. Na nyisi ni seche ma kingi obwoge. Nyaka koro Queen nyaka bed machiegni. To wan wamor nikech chess no nwasetieke. To chess ma wasetieko ni en gima nyiso ni Ruto nosenyiso jowa maber ni anan kodu kosemiyo gi strategic ministry manche neno ka chon nyaka ne nyuolwa wanowinjo mana treasury chakre nyaka dhi mana oko, dhi mana Mount Kenya,
dhi mana kuonde mopogore opogore. Lakini this time round wan gi treasury. This time round kata yo lal. Adwa penji. Kata yo lal sani. Wuonu. Iyawe mana gi siaya. Kuponi petrol. Wachi petrol omed kata mana bei. Teremos. Adwa penji kama. Wuonu. Kata wuonu bwana. Mano manager Luka. Koro nyiso ni ya. Koro wewe gimoro ni Equity. Wewe mana matemo. Adwa penji gimoro bati. Sani wuonu monyuoli oyudo tich odhi Amerika. Kata wuonu monyuoli oyudo tich odhi Addis Ababa. Oyudo tich. Itero minu. To in ma wuode idhi manyo wuonu moro. Nikech ki wuonu odhi tich Addis Ababa. Penjo mulo. Penji nikech mato. Mulo. We apenji. Wuonu owuok odhi Addis Ababa. Wuonu monyuoli oyudo tich odhi to African Union. Itero minu. Itere nade. Wuono poko tho. Ero kamano. Namba 2. In kaka wuode idhi manyo wuonu moro. Imagine that tin gi wuonu. Koro we fuwa bwana. Iwinjo George Bat. Wacha na setieko. Ina no example what mama yane ni wuonu dhi manyo tich. Ingeni koro ada kete in context. Ada kete context. Liponi weke temo wacho ni kuponi Raila Amolo Odinga yudo kom mar bedo jakom mar. Kapo ko winja mano wachne. Kasto koro duond bura mar ODM ni emiyo ka koro paro ni inyalo kawo ODM gi ng'at machielo ka Raila pod ngima mane gima onge ng'ama wacho no ODM okawo to no wacho namba 1 jakom ok man tich ma en gima iluongo ni opportunity mar konyo Afrika ok en manyo tich. Namba 2 jakom pok oyudo tich koke manye onge miyo moseweka nikech dala ka pod irito gi Gladys Wanga dala ka nigi joggi. Koro tich mo manyo no is irrelevant. Bana wefuo bwana. Is irrelevant. Koro gima wacho en niya. Jakom onge kama osedhi. Jakom no dhi EU. To dhi bedo tich mo manyo ni. Manyasaye wakwayo ni omiye. Poko wacho no we ODM. Be onge kama Raila dhi. Onge kumo. Adwa ni winja. Kaka ng'ani dwa ng'isi story mang'eny go. Raila Odinga pod e leader ma jaluo. Raila Odinga pod e leader marwa. Raila Odinga pod e leader mar ODM. Kata ka pod en EU. Mano nyaka ong'e kamano. Alright. Ema wacho niya. William Ruto chako maber. Enoko winja. Kendo odhi maber. Weche mo adhi pango mbele. It is based on structure. Wadhi bedo piny. Ok en walo. Ok en bire ramugi ka. Kigo nduru gi koko. Wapango tich mos. To wabo pange. Kaka odhi dil kodwa. Kaka yamo dhi. Kaka odhi dil kodwa. Yamo no. Luom na kaka odhi dil kodwa. Dono kaka ne warwake. Dala. Kendo no mo penyo ni. Magi un. Uni e joka. Mano sandaka. Ma warwake. Wagise di wadi e joka. To ini ngacha. Emo wagise koro teruam na mabere. Wambe wabedo kodi mabere. Ngisikede we wale studio. Igeni George Bati. Igeni nyaka wacho chadie. Apo wapenjo mulo. Iparo ni structure maweke wacho ni. Ka waketo siasa oko. In gi kake ng'iyo siasa mar Kenya. Ada penjo gi kizungu. Don't you think it is necessary? For what? To do what? Mar pango kako ganda bede sirikal. Ina no pango siasa. Siasa pango piny marugo tieno. Siasa ok en gimi pango di chierte weyo. Kata mana sani podi pango siasa. Ema weke wacho ni itime kaka ya momede. Yes. Ana yie kode. Jakom poko wuok e telo mar Luo Nyanza. Yes. Kendo in fact ka jakom odhi bedo chairman mar African Union. Koko the power de bedo maduong. Nikech koro en president mag presidente. Mate. Koro en ng'ama duong' ma Africa te nyaka joluo koro nyaka luwa. Koro poko wuok no wacho ni en koro we joluo. En koro gima wacho ni siasa active politics masani mar Kenya ema koro wuok. Lakini samo wuok ko jolo makoro omanyo piny ma oko cha. To nitie joma weyo machalo kaka Gladys Wanga. Nitie joma tayo bura mar ODM. ODM onge vacuum. ODM nigi jotende. Gima structure mena no wacho no, labda wache gimiluongo ni coalition mabiro dhi mbele kucho. To mane mase nyise ni coalition ma mbele cha. Ema koro wadhi riwore. Machungwa dhi mosere gi wheelbarrow. To wakawo machungwa to wakete wheelbarrow.
to wada nyodho machungwa to kacha to joma dhiro wheelbarrow weke wamiyo wheelbarrow en omiya machungwa to wabedo kamoro achiel to wago mbaka koro kata gibedo wheelbarrow mano onge shida to mano structure modelo lakini mar ODM pod nigi leadership mare ODM pod nigi tayo gin joma pango gibo pango pap kaka dwaro. Alright, what tieko twagni kawadhi mbele nikech nyako rum poko rumo jatend piny wuok e pacho ka dhi e China odhi e romo wacho ni kanyo nitiere gi gik mamulemo mang'eny dipone chako ng'wech kendo mar dhi e pinje maoko nikech bang' ng'anyo manoneno e pacho kae to osebedo kokudore ma okonyon noko kochande en e Kenya kaka ne weke wacho ni osewuotho tung koni kendo weke ne go erokamano ne kweth mar were mag Gen Z ochako wuok koro wacho ni odhi China odhi romo to kabino wacho ni nitiere olemo mathoth ma ji nyalo yude ka romo no oduogo koae ma nyiso nang'o diponi ochako wuoth kendo bang' wuok Nyanza maneno ka koro chal ka gima kuonde manyo ting'o ne wang' kamae koro ochako bedo gi kuwe. Ing'eyo joma wacho ni Ruto wuotho oko dhi oko odhi manyo lemo kech kaka president en e ambassador number 1 monego bed ni dhi manyo pesa tie gimiluongo ola tie gimiluongo ni grants odhi miya mago nitie to ineno kata mana projects mina koro bedo launch Nyanza gi dwaro pesa o gik miwacha nineno ka finance bill nosedir piny kucho to kano osedire piny finance bill ma 2023 nitie koro ngine sama mbadi ni e kom ni gin ema gimng'iyo to ere vacuum ere deficit mantie gowi madwano mondo wariw nikech iwinjo kata ka mbadi nowacho ni sani koro en treasury kopone projects ma Nyanza ok otim ng'ama biro bedo blame ro kendo William Ruto en mana mbadi nikech en makoro budget en mong'iyo kaka budget ringo en mobeng kaka gigitimo koro ker nyaka dhi oko seche modhi oko ni odhi menyo koro ok odwa no okel weche moko mang'eny ni ker wuoth ahinya ka en e Kenya ka to ko odhi kuonde mochalo kaka Mombasa Nyanza ji wacho ni o campaign ko bete ot to kar udwa no tho udwa no dere nikech Ruto nyaka titije no yiere gi jopiny mondo tim tich enda kodhi oko kata bed mana Kenya ka kata tim ang'o otiyo ne jopiny gima biro timo ni wabiro ng'iyo ni mbele kucho gik ma wabedo mana wa promise jopiny bo wadhi timo gi kaka dwarore. Okay. Bati jowa osedonje serikal mobingi tich but president nyaka ng'e niya wan kaka jo ODM nyaka wachungi ratiro adieri to ber president wa nobedo okong'i Kenya sana nen busy e kor yamo mago be nyaka koro oter mos ang'eni gidhi China gi mbadi to gik ma gidhi manyo mang'eny en nyaka SGR ng'eni SGR cha chakre ne gigole Mombasa magiwe Suswa otho mondo obed gima viable manya konyo jopiny nyaka ywaye nyaka Kisumu nyaka boda mondo ng'at moro amora madwa timo biashara gi nam chumbi gi nam marwa nyaka Uganda emomiyo onya konyowa koro de wakwa president nikech adieri to ber wan gima richo to pod bobo pingo an brano weke marach to abo pingo kata ni wan koro wadwa winjre kode nyaka wakwere gima otimo marach sani weche ni president ma koro ringe kor yamo sana okwadewa kaka Kenya wadwa ni ka gimoro ni e ministry mar mulo todla yoro mulo todla odhi odili gi wacho no kani e ministry mar mbadi odhi otim gi gino president is a figure manimalo sana ma en odonja kama koro president chao request ni otim ang'o obi nitie kamoro ma winjruok onge wadwa ni ministers gi koro ti ng'ene chon gima ne timre mbade Bati president mane minister odwa run ministries te okinyal run government kamano any spokesperson any auditor any moluwi en modhi owuoyo gi jomoko mano tich mago ok tije tich maduong' mane wamiye en ni ong'i ratiro mar jo Kenya ong'i development mar jo Kenya ma kata kioro Bati kosi yoro brano weke kata kioro mulo junior masani koro weyade en luongne junior nikech apani koro ochako dhi maber wadwa ni jomomi tich gi owegi nigi free hand gi ti okay
gitim delivery mar jopiny. Alright. Mano watieko. Kalonzo Musyoka wuok mager. Owacho ni wang'ni ka Kenya dwa neno opposition ma pok ne odwaro yudi. Mano Kalonzo wuod Musyoka. Owacho ni gin kacha gi Eugene Wamalwa, gin kacha gi Jeremiah Kioni. Martha Karua chali noringo wuok oko e Azimio ndalo moko kane okiro lwete ni ODM nodonjo e sirikal. Kalonzo Musyoka kaka en wuon. Jomoko ne wacho ni Kalonzo manunjo bed ni ne kwalo ng'wech bang' Raila nyo wacho ni ochiwo joge moko mondo odhi okony jatend piny kik piny bed gi tungni mang'eny. En mano winjo bed ni oringo Nyanza mokwongo mondo nikech en manyo en gi Raila nyaka chien e yiero manyo kalo. To deko Kalonzo Musyoka chung kanye e siasa mar piny Kenya e kinde ma koro piny chal kamane. Kalonzo Musyoka ong'a maber. Embe oteme. Wan joluo wasetimo opposition higni mang'eny to wasekonyo Kenya. Embe kaka jakom koro wuok to dhi AUC to walemo ne jakom mondo yude. Kalonzo be odhi mbele. Otim na mage. Owacho ni modhi bedo president 2027 ka yiero gi Azimio. Dongo mano right mare. Embe oyiene ni owach ni an Kalonzo ambe aromo amba chung. No problem. Wan kaka joluo to wapango wechewa. Kaka nisenene. Wapango marwa. Nyocha jakom nobedo gi Kalonzo. Mano adwa nyiso uka. William nomiyo jakom ministries abiriyo. Ma jakom obedo gi jogo piny mowacho ni broad based ni. Ninyo ni broad based. To William wacho ni wan konya uru mondo wa stabilize gini kik kethre. Dongo jogo notamre. Ma Eugene wacho ni I am not boarding. Kalonzo Musyoka wacho ni en gi Gen Zs. Koro bas. Wambe wala mone maber, onga maber, Nyasaye urite, oteme be. Wanto wapango wechewa. Nigi mang'eyo kuom Kalonzo ni en ng'ama rep en lightweight. Kalonzo onge Kalonzo kipime gi Ker William Ruto. Kalonzo onge gimiluongo ni wiya witho. Onge power. To Kalonzo en ng'ama ok en jaratiro, onge ng'ama chung kaka ng'ama dichuo manyalo chung, manyalo riembo simba. Inya paro higa 2007 kane wa 2007 kane warite mondo wa form government. Mwatiki nikech Kalonzo ni muchungi Raila. Ochungi seren mano ringo modhi oriwore gi Kibaki. Mono chung ni nyalo chung gi baba. But gima wacho ni mondo ket government tesre nikech an press conferences ma Kalonzo segolo. En kama na wacho ni wan e opposition. Wan makoro opposition dhi bedo malit. Wan modwa deal gi jogi. Wan makoro wan gi Gen Z. Koro onge gimoro malicha ahinya lakini koro no wasepango gi. To mano bada nyisi ada kwalo ni siri. No wasepango gini, no wasepango pap nikech nadko report njo wacho ncho lieko ni dwa keto office mar jatendo opposition. To kanyo koro tie miscellaneous amendment parliament, midhi time parliament makoro wadona position mare no. Mar ng'ama keto government tesre. Koro wadamiyo Kalonzo. Office ni edo lose ten makoro dhi miyo Kalonzo. Mane meno kata jakom no endose ni mondo en mokoro kaka gari mar Azimio oriembo. Koro kwasemiye opposition to wasemiye gari mono man gi bendera gi bodyguard moko matindo tindo. Wan woro wasetikore kode gi wach mano wasetiyo. Koro Martha Karua kada madongo koko kwa cha. Mulo dwa ngisi. Waonge shida. Mara diere. Maonge shida. Mulo dwa ngisi to kodwa wacho. Adieri to ber. Kalonzo osebedo ng'ama ber. Raila nokao piny 2007. Ne gin gi Kalonzo. Ma Kalonzo obalo. Modar. E kaka Kibaki nomayo Raila. To after that Kalonzo chung kodwa diriyo. William Ruto mineno ni the only prime minister mane wayudo en manomiyowa. To after that benowewa. Koro nyaka jeudu wadhi bedo piny to wapango wechewa. Teretna weche gi mos. Onge ng'ama rach. Direch
To gibeyo. Gibeyo. Kendo girach. Koro wewe wako wechewa. Mane koro mugiko maratil. Girach. To gibeyo. Ngani nori wore. Ngani no wecho. Ngani no wecho. Ngani nori. Gini dro. Mane kaka siasa en weke go mulo wecho ni ipod pango pap. Podi medo goe olokoro kinyi godhiambo. Nyinge en George Bati. Lo Brian weke kachiel kod mulo Junior gi in miketo wang'era til makawuono. Fot gi pa koriti masane. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand